mang'eny kendo cases gi te kwa dhi samoro kot wacho ni CDF ok oluwore kod chik koro kethe. Iwacho mano nikech chik ma wajumbe dwaro ni mondo gibed godo ewi CDF ni. To chik mar sirkal wacho ni separation of powers ma wantie godo. Nikech wan kaka wabunge gindiko chike kendo gin ema ging'eyo ni watiyo gi pesa e yo mane. Ka ae to judiciary bende nigi yore ng'iyo ni to watiyo maber koso ok tiyo maber. Ka nitie executive separation of powers ni emoyo chando wa ahinya. To kanyo wasetieko maber makoro wang'eyo ni tij wajumbe en oversight, tijwa en ng'iyo kaka onego chope constituency kanyo. Kwa loso mano daher mondo wang'e ni wajumbe ok ni giyo gi tich magitimo e CDF. No. Wajumbe nigi tich monego gitim nikech gin jomo represent jogo manogo kura e constituency maggi. Ginyalo nyiso committee yan kaka mjumbe mar constituency ni daher mondo ung'i anena kaka nyalo loso mage ma. Committee koro ng'eyo kaka en jatendgi. Committee ng'eyo to gima jatelo wacho ni dwa time yo mane ma kaluwore gi sheria. Nitie kuonde moko mwaseyudo ka mjumbe dwaro mondo chun committee mar CDF e constituency kanyo ni nyaka utim gini. Kato committee kecho luore ne kenyo mjumbe ng'ama oyier gi kura mang'eny timo gimoro ma ok onego gitim. Kotimore kamano to wan kaka joma nie kaka jakom mar board ok amor godo. To wadhi maber gi wabunge sani ging'eyo ni role margi en ang'o, role mar board en ang'o, role mar committee mar constituency en ang'o. Kamano. To nyaka sani wang'e ni omenda no mano